kawuono ohala ochakore ayanga, ohala ochakore e Namba Junction ka. Ma kawuono wan ma serious kendo wabiro ma iluongo ni oganda, ma to michele ma wang'e dongo, michele ma serious ma kopo ni cham, yani en michele manoma, ma iluongo ni nyanya. Law mine narwakono, law ni ma mis law machal gi mar jaus nyanya. Ma tiluongo ni oganda, karibuni customer, oganda wang'e dongo ka oganda ma serious. King'iyo koni, ma jwala iluongo ni polythene. Ma iluongo ni kawuono wachako, wanyiso ni karibuni e ohala. Ibiro yudo ka ma iluongo ni michele, michele moya Kongo kod alwora mare, ma to koro ma Nyakenya. Iyudo Nyakenya ibiro yudo ka en wang'e dongo ma serious ma onge weche mang'eny. Ma to kitungu, yani ma kitungu ma koponi tiyogo e Kenya ka, ma kitungu ma yudore mana Kenya kod Kenya gi counties ne. Ma kitungu ma serious, kitungu ma koponi chielo go omen. Onge haja mondo iti gi mo, iluongo ni nyasala. Koro ma ineno ma Kenya ka sani life nobedo matek ma kaduogo Kenya ka, ma sani iluongo ni dis, ma sani ma gipimo dis 250 Kenya. To ma gorogoro. Ma kose pimo ni nyanya, ipedo, karibuni customer, welcome to Stevino's Ohala.